Machiegni e chenro ni maru piny odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich abich ma wakelo ni e chenro ni maru piny achiel kachiel. Ka sani wachako kod weche go duto ma wadhi miyo pek kawuono to ahinya warwaki ka intiere gwenge moro amora miyudowa machiegni chenro maru piny chieng' tich abich tarik 20 dwe ni mar abich. Nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre nyako Ramogi Ajuang kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno ni chiyo maber kendo ang'eyo ni kochopo tich abich kamae to ji omor ahinya kaluwore ni warwako giko odira kama gik mopogore opogore biro timore. Kata kamano wantiere kae okinyi ma kawuono mar kelo ni chenro maru piny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Orujo kanyanam kamoro moro mintiere machiegni e chenro maru piny. Kabile kawuono en giko mar juma. Kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni bed kodwa chakruok nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon gi Joyce. Chiora de Sharon mon. Ana chiyo maber Cleophas. Kaun chieng' tich abich en chieng' swaglaw Joyce chal nade. Ber ahinya. Amba chiyo maber wagone Nyasaye erokamano. Mana chieng' tich abich. En chieng' tich abich, ka en chieng' tich abich kama kaka pile wangiso joneno magwa ni wawuoyo matin. To chieng' tich abich ko chopo kache kidieny mar ng'ejo thumbewa to koro en thum kaliech. Inti chiyo nade Cleophas? Achiyo maber arita ahinya chenro mag ng'ejo thumbewa. Wada neno gik ma kawuono waiko kendo gik mathoth modalosi okinyi ma kawuono. To ahinya wan ka mondo mi wawinj pachi kikonwa ni yudo eyo machalo nade. Konwa ni kama intiere gweng' ma intiere chiyo nade. Ne winjo nduru moro gutieno to bende ni wuok. Kane isewinjo nduru mane gore oko kanyo ni wuok osu ni luwo. Kama intie kanyo kawono chieng' tich abich ji wuok ka timo gik mopogore opogore. Ka odiochieng' ma kawuono waikonu weche go mag siasa, weche go mag ngima dhano, ka wadarango bende chal mar wach kaka ji onego bed ni dak. Mano kasekelni weche manyien kaito nonro mag gazet madhi biro ni kanyo thuolo machuok bang' weche manyien kaito donjo e twak no mokwongo. Joyce ankelonwa gazet. Ane manga kelo gazet nyako Ramogi Ajuang to kaka pile gazet ka wakelo walidha moko kuom gigo mantiere gazet. Gisani wang'eyo ni joma thoth kata jopiny ohero weche go mag siasa, jomoko ponono onge kod omenda mar dhi nyiewo gazet. Koro walidho negi alidha moko kuom thund weche momi peke gazet. Kaito bang'e ginyalo neno ka gidhi nyiewo gazet kata kowuok kanyo to gidhi adhi e tijegi. Bang' gazet nyako Ramogi Ajuang nyawadwa Sharon Ong'awo biro kelo twak mokwongo. Sharon. Mana kuma nyako Ramogi Ajuang bang' nonro mar gazet adhi kelo ni twak mokwongo e chenro maru piny. Mana kaka kawuono odiochieng' ma kawuono thuond wach ma bende wadhi twak luwore gi achung' kar kenda. Jogo ma bende ong'ere kaka independent candidates. Gisani kaluwore gi nonro ma bende IBC nochiwo gin oganda mohewo 5,000. Jogo ma bende chunge rang'iny mar tend piny Kenya kaka independent bende gin oganda madirom 38. Okinyi ma kawuono adhi bedo gi jalony jalnero ma bende biro nononwa siasa mar mondo mi watwa kaluwore kod jogo ma bende ochung' kar kendgi. Piny Kenya bende wantiere gi ikruok makare. Koka mani kete mana e TV mar Ramogi. Bang' mano wadonjo e chuny banjo. E chuny banjo kanyo Joyce. Ang'e ni setimo practice maber nyoro. Sharon bende wasetere school. Sekuodo wiya nyoro koro. Iwacho ni kirango weche gi duto kaka gitimore en mana wach manyalo wacho ni kawuono wada miyo pek. Akia ka wende calligraph ka onyalo ga mielo awila mano timo gi Steve Oseko Boyka. En gimoro marito. Kawuono wantiere kod Calligraph Jones mano jawer wacho ni en hip hop artist mantiere pinywa mar Kenya kae kendo be ingeno jaluo, ingeno nyalo wacho dholuo. Warite koromo kanyo saa 2 mar okinyi kikete mana kama bedo achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV kama bende yudo chenro no achiel kachiel. Kan weche matin ahinya to wawinjo mana ngolo gi sigana mar jathum madhi bedo kodwa e studio mar okinyi ma kawuono. Kaito kwatieko mano chal mar fwambo gi mano mar mbaka oromo. Joyce. Nyako Ramogi Ajuang saa 3 mar okinyi to ka wasebede chuny banjo matin angwa donj kanyo e chenro mar mbaka oromo. Kaka pile chenro mar mbaka oromo nyawadwa Cleophas Oluoch Sharon Ong'awo ine mikelo chal mar fwambo.
Chal mar fwambo ibiro kelnwa kanyo kod Sharon Ong'awo mana mar nyisi weche manyien mabiro luwo odiochieng' ma kawuono, kama bang'e to wabiro donjo e twak mar ariyo mano twak e mbako romo. Ka odiochieng' ma kawuono thuon wach mabende wabiro twake otudore kod rito nyithindo e yo makare. Kaka janyuol en yo mane monego bed ni irito godo nyathine e yo makare, kata obedo ni ikume e yo mane gi hera mar mondo mi nyathino kik winj ni in kaka janyuol ikwedi. Chako mana oronwa ote mari sani e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Mana kama nyako Ramogi jiwanga binyalo tudri kode mbui magadiso te iyuda @Sharon Ong'awo. Inyiswa ni neno wakin kanye ka bende inyisowa kama bende Ramogi TV bende yudore kete mana e TV mar Ramogi. Nyako Ramogi jiwang koro kasa wacho gigi tema watieko. Wacho weche go mangi madhano kendo wasemiel kendo wasewinja ka gigo kako ne gidag gi nyathi e ot. Gigo to nego bed ni ibete e yo machalo nade. Ka otieko mago to wuoka koro wadhi ot nikech bang' mano koro en mana swaglawo ikono ni chamo diel kanye en mana simu. Kisego simu to ngi mana ni in kure to wabiro kanyo wakonyi chame nyako Ramogi jiwang. Ka in dala ka in Kisumo rwakwa uro dira ni jodala obo chame oduma dikoko bende giornwa kata kwani chamo oduma to bende giketnwa moke gunia moting'o mana kamano nyako Ramogi jiwang. Mago koro mathoth yudo mana chenro mar Piny nikech ka waduogo en mana mago ma koro waloso mana kodi achiel kachiel. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter, Instagram kachiel koda TikTok nok giwacho lakini gimbe yoro mana Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor machiegni nikech ma en Piny. Wayud weche manyien okinyi ma kawuono. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Rais Mwai Kibaki tukiwa na Raila Amolo Odinga, niliboresha sekta ya maji. Tumeunganishwa na jambo moja, uchumi wa taifa letu la Kenya. Hapo ndio, that is the meeting point. Wakwayo jogo mano yudo thuolo udi open spaces ni mondo mi giket chiro koro bed active mondo mi weche mag ohala odhi maber. Nyako Ramogi jiwang machiegni weche manyien okinyi ma kawuono mag Ramogi TV chenro mar Piny. Nyinga Cleophas Oluoch. Wachako gi weche go manotimore odiochieng' manyoro kama yudo kanyo ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochungo e tich jayal bura mar doho mamalo Said Shitembwe mano ma itudo kod weche mag mibadhi. Kenyatta mabende ochoga put mar jabiriyo mar dhi nono Shitembwe kendo ng'ado ka owinjore oriembe e tich chutho kata oyo. Kaka George Batilero aputno mar ji abiriyo idhi telne gi jayal bura mar dono mar apil Mumbi Ngugi. Jumbe manok kende bang' bad migawo mar doho golo ng'ur kendo chwalo lipot mar nonro mane gitimo e wi jayal buche Said Shitembwe ne jatend piny Uhuru Kenyatta. Jatend piny bende koro golo wach kaluwore kod andika ma oketi gaset moyiedhi mar piny owacho. Jatend piny Uhuru Kenyatta okoni bang' nono malong'o lipot manochwal ne tarik 5 dweni gi duol mar bad migawo mar doho JAC. Oyudo neno manyalo tudo jayal bucheno gi ketho chike mag doho kendo bedo gi kido ma ok owinjore gi jayal buche. Kuom mano jatend piny Uhuru Kenyatta oyango ni koro ochunge tich jayal buche Said Juma Shitembwe kapod itimone nonro. Mondo med nonro matut ewi buche mane oket ewi jayal bucheno, Uhuru bende ochuga put mar jokanya 12 mar nono ng'ur manochwal kod komishon mar jayal buche JAC ewi timbe Shitembwe. Aput mochuogi jatend pinyno idhi telnegi koda jayal buche Mumbi Ngugi kaka jakom. Jokanyo mamoko gin Dr. Fredo Jiambo, jayal buche Abdi Ali Aroni, Nzioki wa Makau, James Ochengo Duol, Lieutenant General Mose Rutaya Jackson Dungu kod Lydia Nzomo. Okil maduong' mar aputno en Kirago Kimani,
Jogoro gin Jasper Mbuiki kod Sara Yamo ka jokony mag okil maduong' gin Joseph Gitonga Riungu kod Edward Omoti Nyang'awo. Kaluwore kod oboke ma ochwo e kogno gi jatend jotich piny owacho Joseph Kinyua, oyangore ni nitie neno matudo Shitembwe gi ketho kaluwore gi ng'ur manochiw motelo. Jayal bucheno nodonjne nyim JEC gi Mike Sonko, Francis Wambua, Imgrad Gaige kod Lebo Ole Kilusu kanise kod timbe mag mibadhi. Poni apudno yudo Shitembwe gi ketho to inyalo riembe e tich chuth. George Bati, Ramogi TV. Oero kamano George Bati kuom report ma kamano. Wadhi nyime kod weche mag siasa. Kuma koro wayudo ni ombulu ma masawa mar Kenya podi medo lar ka oganda ochomo yiero madwe mar 8 ma higa ni. Martha Karua ma en jalup Raila Odinga e kweth mar Azimio la Umoja ne ochopo nyaka kaunti ma Tharaka Nithi kendo kono no dhi sero ombulu. Kaka Walter Nyambagalero, kwethno mar Azimio la Umoja onyiso geno mar yudo ombulu mathoth kowuok e masawa mar Kenya. E kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oniang' ni nyaka giyudo ombulu modhuro kowuok masawa mar Kenya. Azimio uko mbele. Martha Karua ma en jalup Raila Odinga ne otelo ne josiasa go e timo limbe kaunti ma Tharaka Nithi. Karua kod Lange oywayo oganda ma Tharaka Nithi kendo nyiso ni gin kod geno mar loyo yiero, loch ma ok owinjo bed ni weyo oganda ma kono chien. Hii tikiti ya Raila Karua ni ya wazalendo, wamekutetea miaka nenda miaka rudi. Ujiulize ni nani anaweza aminika. Hizi tikiti mbili nani wanaweza aminika? Na kuomba ujiunge nasi. Sisi hatukuji kwa nguvu, hatukuji kwa kelele, tunakuja tu kukuelezea. Kwa hivyo kama wewe una nia ya kuwa kwa serikali, usije ukakaa nje ya serikali ya Azimio. Nje ya serikali ya Azimio hapo ni upinzani. Jatend migao mar pur Peter Munya bende ne okodong' chien siro Karua lwedo e wi ajenda mageno godo mar Baba Care ma igeto godo siro sekta mar thieth. Na mimi nilishangaa Tharaka Nithi haina NCPB, ndio kaunti peke yake Kenya haina NCPB, na kaunti zingine ziko hata na NCPB 3. Kama watu walikuwa wanasaidia sasa wangekuwa wamesaidia na hiyo. We are only in the safe hands za baba na mama. Nani anaamini hivyo nione kwa mikono? Pahali mama yuko, maneno itakuwa sawa, si ndio? Barabara zetu zitaangaliwa. Martha Karua mani Otieno kod Sabina Chege ne osoko wang' kweth Kenya Kwanza magiwacho ni mieno kod weche mag mibadhi. Jotelo go chayo josiasa masundo rowere mondo ochug tulo kendo keko e rombe mag siasa. Mimi najua tuko na njaa na hakuna pesa, lakini hata kama wewe ni mnyonge usikombolewe na shilingi 100 kuja kufanya kazi ya utoto. Mwambie mwenye kukutuma aje apokonye hii microphone. Wewe unakuja mkutano ya mtu, unakuja kusema mambo kidogo na tunaona mko 3 4. Hata kama amekupa chakula, hata kupea kazi, shilingi 100 ama nini na kusaidia na nini? Tunataka kubadilisha Kenya, si ndio? Wangapi wanataka Kenya ibadilike, upinzani uishe? Telo go kao thuolo mar chope gwenge ma Kithure Kindiki nie kod mbi kendo giwuok kod singo mar yudo ombulu moromo chwalo gi nyime. Tunataka wale tutashinda waishi kwa heshima baada ya kushindwa, na wale tutashinda tukalie viti kwa heshima. Mambo ya duru, mambo ya kurukaruka, hiyo tuache. Kijana yenu amechukuliwa, MP wanamtaka akuwe running mate, huyo mnataya majina hapa anamtupa nje. Kwa sababu hiyo kiti ya deputy president ingekuja hapa, Mutigania angefaidika, Mudharaka angefaidika. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom report makamano. Weche mag siasa pod wayudo ka jalup jatend piny Kenya mano William Ruto osechako keto e tim chenro mare mar luorore pacho kae ka oromo gi johala. Ruto ne otelo ni kweth mar Kenya Kwanza e gwenge mag Hoho mar Okak kendo kanyo ne oloso gi kweth mag johala kachiel kod bago romo mag siasa. Riwruok mar Kenya Kwanza odhi nyime kod romo gi jolony, jopiny kachiel kod johala maok e sectors mopogore opogore e counties mapacho kae. Kazi ni kazi. E kindeni, jalup jatend piny William Ruto
otelo ne jodito mamoko mag Kenya Kwanza e romo kod jolony kaachiel kod jopiny mawuok e kaunti ma Nakuru, kama ne owacho ni ma e kinde mar loko uchumi kaka yo mar bero ngima jopiny makalo e chiedh nade ma okel kod chal marach mar uchumi ma pacho kae. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Weta, Moses Kuria, Alfred Mutua, UDA na vyama zetu zote tumeunganishwa na jambo moja, uchumi wa taifa letu la Kenya. Hapo ndio, that is the meeting point. Vita ya Ukraine na Russia haijapandisha bei ya unga hapa Kenya. Shida tulizo nazo za kiuchumi ni shida za kiuongozi. Riwruok mar Kenya Kwanza osingo mar loko uchumi, jolowe gohala kaachiel gi bero alwora mar tich ne apisas mag obila kaka yo mar tieko weche mag chielruok gi magine kind apisas mag obila, weche ma itudo kod chal marach mar alwora ma obila tiyoe. Na ningetaka kuuliza hao police officers kisirisiri, mkipata hao watu wamesimama na Kenya Kwanza, mpeane maoni yenu vile mngetaka polisi ikae. Udanganyifu wa siasa na uongozi ndio inagawanya taifa letu la Kenya na kufanya Kenya isipige hatua ya maendeleo, kwa sababu kama viongozi hawaaminiki, haiwezekani tusukume sera ambayo wananchi wataamini. Jalup Jatend Piny William Ruto bende ojiwo oganda jo Kenya mondo thegore kod jotelo manyayo siasa mag miriambo kod andhoga e yiero mabiro, kagikwayo jogo ombulu mohewo milion 1 ma e kaunti ma Nakuru mondo bi olut ombulu ne jochung' mag Kenya Kwanza mar kelo lokruok e pacho kae. Sisi Kenya Kwanza tunaamini nyinyi mnajua mashida zenu na pia mko na jawabu. Najua wale watu tuko nao Kenya ni watu wa ajabu. Umesikia mkulima wakisema fertilizer ni 6,000. Na wakati tulicomplain hakuna fertilizer ya DAP, watu wengine kuliko kutupatia fertilizer ya DAP walitupatia chama cha kisiasa inaitwa DAP. Muna kura milioni 1 na zaidi. Hiyo kura tunaomba tuweke kwa kikapu moja, na hiyo ni kikapu ya mabadiliko ya nchi yetu. Bang' romo kod jolony e kaunti ma Nakuru, kweth mar Kenya Kwanza oromo kod johera magi e romo mag siasa e kaunti ma Nyandarua, kama ne gimedo chwalo ajenda magi kagisero jopiny mondo onywak lwedo lek magi wacho ni en mar chiero uchumi e kor gwenge ma pacho kae. Jotelo go bende ne odhi nyime kod soko wang' riwruok mar Azimio la Umoja. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma kamano. E weche mag siasa wadhi nyaka Ukambani, kama koro wayudo kanyo ni jolar kom gavana ma Kitui, mano jolar kom gavana ma Kitui Charity Ngilu gi manen senator ma Kitui David Musila osingo riwo chwalo mbi mar Raila Odinga e gwenge go duto mag Ukambani, ka gitwak gi jofwambo e romo mano bagi gi duol matayo yiero IBC mano kelo kanyakla jolar kombe mopogore opogore e kaunti ma Kitui. Ngilu ojiwo oganda jo Akamba mondo obedi achiel, kowacho ni en osiro kom gavana gi otiko mar NAK, to David Musila ni kod Jubilee, to giduto gintiere Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jotelo go medo rido chung' motegno kendo wacho ni maino margi en mar neno ni Raila Odinga oyombo yiero maduong' mabiro higani. Kugombea viti mbalimbali kaunti hii yetu ya Kitui, kwamba siasa zetu za Kitui kaunti mwaka huu zitakuwa siasa za amani. We are Azimio candidates. We will respect one another in our campaigns and also campaign for the presidential candidate for Azimio. And as she says, we are the only two Azimio candidates, and therefore that suggests that we must be friendly. The other party is UDA is our competitor, and the other party is Wiper, and the Wiper has disengaged and said that they are not part of Azimio. So we, the two candidates, gubernatorial candidates for Azimio, must continuously consult. We are not enemies at all. We first and foremost want to make sure that we are going to win the national government.
Ka owuok e gwenge mag Ukambani odhi nyaka mago maho maroka kama koro odhi nyaka e gwenge ma Turkana. Luoro koro medo mana medore e gweng ma Lokwa Masing mantiere kaunti ma Turkana bang' jokuo jamni monjo kama ne ichanje jamni kendo chako bali sasi mane oweyo ng'at achiel ka otho kendo machielo ne ohinyore kapok giyombo gi jamni makwan gi odhuro. Jamni go wachore ni ne ogeng'negi gi jogo mane otero jamni e chanjo, tim mane ochuno mondo chung chenro makamano. Kaluwore kod muoch mar tuo mag jamni e gwenge mag Turkana East, piny owacho ne ochano mondo tim chanjo mag jamni onogo mane jokuogego bende negeto. Jokuogego yangore ni ne oyombogi moloyo diek 2,000 kendo nego ng'at achiel kendo hinyo nyathi manyako ma jahigni 13. Ni mali ya kusustain life yetu, kulipa school fees ya watoto wetu, kujikumu kwa maisha yetu na kila kitu. Leo unapata ya kwamba all of this register inafanyika inside Turkana County. We are still stuck in Lokwa Masing village, and I'm here with the county team which came to do vaccination, and we are unable to move out of this village because there is a high tension. Wawuok Turkana kendo koro range wechego mag somo. Wich bar mar neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar klas 8 donjo e skunde mag sekondar nenore ni pod ok rum machiegni. Yangore ni jopuonjre buora ok nyal kata mar chopo e sikunde kaluwore kod midhiero mar omenda. Chik manyogol gi migawo mar somo mar daro jopuonjre duto e sikul ne omiyo jonyuol moko odhi achiel kachiel nyaka e apise mag ruodhi mag Mkuru kwa Njenga mano kagidhi manyo konyruok. Odiochieng' achiel kende bang' jatend migawo mar somo ngire George Magoha ogolo wach mondo jotich sirikal duto onywak ne neno ni nyithindo duto mane otimo penj mar klas 8 odonje skunde mag sekondar. Apis mar ruoth ma Mkuru kwa Njenga kar chung od bura ma Embakasi South ne opong' kod jonyuol kaachiel kod nyithindo mapok odhi sikul kaluwore kod achiedh nade maka kod kacha. Ne gichopo mondo gitem yudo konyruok kowuok kuom sirikal. Alice Oluoch en miyo modak kende kod nyithinde kendo pek mar tero wuode manoluonge skul mar Withur osekete kama tek ka osiko otemo kweyo mirimb wuode no mantiere kod siso mar somo. Osetemo yore duto mag neno ni nyathine no ok owito thuolo mar somo, kata kamano pod to omoko. Nathi nyocha oyudo max 337, lakini an msasi kenda koro konyruok mara nikech an gi nyathi moro bende mok wuo, to mana ane mashughulika ne gi gimoro amora. Koro akwayo ng'ama oyie manyalo konya, manyalo kawo nyathi kaka nyalo somo. Akwa konyruok mondo konya, aonge gimoro amora, an kenda, ane msasi kenda. Bang' temo matek kendo tero nyare mantiere koda pek e wuoyo kendo winjo e skul, Grace mabende en janyuol achiel mar nyithindo 4 thuthni mar neno ni nyare mabende ne oyudo max 337 odonjo e skund sekondar. Grace wacho ni safarno ok osebedo ne mayot kendo koro okwamo kod nyathi e dhot. Kwayo mare en yudo kony mondo nyare no odonjie sikul. Kata mana nyathi mana dwa tote skul mar sekondari ni nomedo matek niwach dak mane ot koywak na samoro paro maboro nyisa skul ni temo dwa nodhi osome. Oluonge Withur Secondary, Withur Boys Secondary School, high school mani yo Kisumu kocha. Koro asebedo ka kata en owuon atemo hoye. Koro kuman go maduong' sana, budget man go maduong' sana ne school fees mare. Tam mokwongo mar somo dhi ka chopo e kore kendo koro biro chuno sirikal mar mondo manyore mamoko mag neno ni nyithindo mapok ochopo skunde mag sekondar otimo kamano mapiyo piyo. Maeri en mar mondo mi ochop kare lek mar nyithindo duto donjo e skunde mag sekondar. E chik mare, jatend migawo mar somo ngire George Magoha ne ogolo wach ne apisas matayo somo kod mago mag gwenge mar mondo mi otim apedha mar neno ni onge japuonjre ma odong' pacho. What is happening to my regional director in Nairobi? What is happening to the sub-county director there? Why are those children not in school? They should be mobbed and taken to school at peace point. We have chiefs, we have the provincial administration. Those who can't afford to pay, we shall make sure that they are assisted.
Mano report mokel kanyo kod jafwambo marwa Simfros Okinda manogo tach kanyo mkuru kwa njenga odiochienga manyoro kendo wadhi nyime wuok wechego mag somo wachomo nyaka wechego mag thieth kama koro warango report makama atamalo 26 mar nyithindo manyiri e pinje 5 kama oting'o Kenya, Uganda, Ethiopia, Malawi kod Burkina Faso oyangi ni noyudo midhiero kaka iye moyu kod mamoko kaluwore kod midhiero mar coronavirus mane omuoche pacho kae kendo rocho ngima oganda mapile kapile. Mana kaluwore gi report mar nonro mosebed kitimo kod riwruoge mopogore opogore ma ok mag piny owacho kaka ileronwa kod jafwambo marwa Judith Omondi. Nonro ma osebed kitimo kuom thuolo mar higni 2 kod riwruoge mopogore opogore kuma oting'o Amref, PHRC, Planned Parenthood e kind mamoko yango ni mohewa atamalo 26 mar nyithindo manyiri noyudo midhiero kaka iye ma oyu, golo iye e yo ma ok opuodhi, bedo maonge yore mag komo nyuol kod mamoko. Mano medore nikech biro mar coronavirus magiyango ni piny owacho mar pinje mathoth ne ok oikore ne. Kwang'iyo e pinje te nikech ma en nonro motime pinje 5 e Afrika ka wayudo ni nikech yore mag geng'o mako ich ne odok chien. Kani idwa geng'o mako ich to mondo ne koro yud yath ne tek, mondo ni chopo hospital ne tek, wayudo ni ji mang'eny joma mine mang'eny to moloyo nyiri matindo no mako ich mane ok gitim nade, mane ok gidwa. Nonro makamano otime pinje 5 magin Burkina Faso, Ethiopia, Malawi, Uganda kod Kenya. Kirango weche mag golo iye, nonro go yango ni e kind pinje 5 go Kenya ni e thuolo mar 2 gi atamalo 18 korka bedo maonge kod gige thieth ma opuodhi ne golo ich e kuonde mag thieth. Mae nyiso ni nyithindo manyiri nyalo bedo ni gamo iye ma oiwu, to moko kuom gi golo gi yore moko ma opondo kendo maketo ngimagi kama rach. Jotim nonro oseyo jonyuol kuom beko tole chiwo puonj makare ne nyithindgi, wach moseketho ngima mar nyithindo buora. Gima nego joma tindo mang'eny matemo golo iyegi gidhi kuom jogo ma ok olony, nikech samoro onge gi information makare to komanyo to in gimikone iwachone mana ni kiki. Watemo wacho ne joma tindo ni ang'o momiyo wamiyo wakonogi ni tim kama to kiki tim kama. Kwa mfano kiwacho ne ng'ama tin ni kiko terre to nyaka imiye rieko be ni gimomiyo wacho ni kiki terri en kama, to kijok ni dwa terori mae yo minyalo geng'o gang'owa pek minyalo yudo mawuok e yore mag terruok. Kwayo makende bende ochwal ne piny owacho mondo ket chenro makare mag rakruok gi midhiero ma apoya kaka manyocha osieko mar coronavirus. Corona nyo biro yudo ka sirikal nyoko ikore to ok nyis ni corona tuo molandore mang'eny mogik mwadhi bedogo. By many crises they should know who are vulnerable and what are the vulnerability issues that people may face, and then if you mark that up and when you are having a pandemic or another crisis, then you are able to focus for this population. What do we anticipate? What they look at all those issues, and they should bring on board every other stakeholder. Judith Omondi, Ramogi TV. Judith Omondi kuom report makamano. En geno ni migepe mopogore opogore biro kawo ting' mar rango ni nyithindo manyiri bende oyudo mana konyruok e yore ma dwarore. Wadhi kendo nyime wechego mag tich kama koro nyaka kaunti ma Mombasa kama koro wayudo kanyo ni jakom duol mar jotich mag piny owacho mana Anthony Mushiri koro kwayo jogo motelo ne jotich e riwruoge kata kembe mopogore opogore mondo miyo okaw thuolo mar medo tiego jogo magindiko mar medo yuto e kuonde magitiye. Jatelo no koni thoth jotich pok owuok oko mar tiyo gi mijing'o kaka owinjore, kolero ni mijing'o mar tich to chutho ne jogo matiyo e piny owacho odok chien kod kwan atamalo 40 kende kipimo kod mano mar piny mangima masani nitiere kwan atamalo 70. Joja oko miyo waler kuwuok Mombasa. En romo madhi nyime e kaunti ma Mombasa mokelo kanyakla jotend jotich kuma jakom duol mochung' ne jotich mag piny owacho Anthony Mushiri koni dwaro ni tiere mar timo lokruok sekta no mar bero chenro mag tayo tije e pachoka. We are having a serious challenge in the HR profession, not only the public service, but in the private sector, but more in the public service, where I sit as the chair of the Public Service Commission. So for me,
is to tell them to change their business model and to try and fight for their rights and to try and make changes in the HR profession. He has truly challenged us as HR professionals to not only upskill in terms of our skill set, becoming experts in that HR space, but also in our mindset. Moheo jotend jotich 500 mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi dhi nyime kod twak ewi kaka ginyalo bero chenro mag tayo tije kaachiel kod chiwo lony ne jotijegi. Muchiri koni moko kuom gigo magitwakie en kaka jotich nyalo chiwore timo tijegi e yo mowinjore to kod rakore gi moko kuom midhieche kata chike makidek miyo jotich bed kod nyawo e tijegi. When you have a productivity last year of 40% against a global output of 70% for an economy that's supposed to be a mid-sized economy 2030, we are not going to make it. We are not going to make it. So the HR function is critical to this. But they have to change. Romoni mar ndalo ang'wen bende geno ni biro ng'ado rieko ewi midhieche majuko jotich kaluwore gi dang'ni mag paro to kod ywaruok mag jotich kod anyuola gino mikoni ne odwa jiwore to chutho nikech chieko mar tuo korona. Wakiona kuna jambo ambalo limeanza kujionyesha katika maisha ya mtu au mabadiliko fulani ya kiakili iweze kueleweka mapema na hiyo mfanyakazi aweze kupata mawaidha na namna ya kurekebisha hiyo. HR is where everybody goes for help. So can this HR professional be skilled to identify that this employee, they are coming in late, they are not delivering as expected? Could it be that they're having a challenge? And how do you explore that and have preventive measures before the cases are out of control? Moko kuom paro ma ibiro kadhi e romoni marumo kiny tich abich igeno ni ibiro ketie tim e migepe mopogore mag piny owacho kaachiel kod kambe mag ji giwegi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kuom ripot ma kamano. Wadhi e kaunti ma Siaya. E kindeni ma piny Kenya medo timo ikruok ne yiero ma dwe mar 8 higani. Jal moro e kaunti ma Siaya koro tiyo kod pok mare mar chweyo ranyisi mag jotelo ma pachoka. To moywayo wang' en sanamu ma ochweyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kama osore kod ogaye mar ODM Raila Odinga. Diana Olonde ni kod ler mar wachno. Kidonjo e dala Petro Collins Luanda manitiere gweng' maboro kaunti ma Siaya, welo marwaki gin ranyisi mag sanamu molosi moting'o ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta korwako lep lweny kendo konyono gimoro magolo ranyisi mar Kenyatta kedo gi midhusi mag corona. Ok nodibed tich mayot ne President Uhuru mondo nyon COVID. Omiyo na temo matek mana kwayo Nyasaye mana omiya rieko mar loso kwe ber nikech ka onge kwe onge gimoro amora manyalo timore maber e piny. Omiyo ne akawo thuolo mar golo talent ma Nyasaye omiya mondo mi atigo mondo mi achong Uhuru kod Raila mondo mi obi obed ranyisi ne piny duto te mangima mondo piny ong'e ni kara mosruok ber kendo kwe bende ber. Emomiyo kana achako loso sanamu mar Uhuru na lose kochakre dwe mar 2020 dwe mar 5. To ere kama ogolie gigo motiyogo e chweyo sanamu gi? Materials matiyogo ma loso gini atiyo kod yien, en bao maduong', yien maduong' eming'ado go masin, kose ng'ade tilose. Koro nitiere gik manyalo tiyogo kendo kaka fela mar gari. Mangech nitiere gik mamoko manyaka los kod fela mar gari no, mabro keto na kaka nung'o kwende mamoko nitie manyaka ti kod fela no, eka gino bro losre maber. Tijni dwaro thuolo malach mar mondo mi Peter olos gima ywayo wang' machalo kaka sanamu kata doli, kendo kaluwore gi Peter loso doli kata sanamu e ranyisi mar Ker kod Raila nokawe thuolo mar dweche 6. Na lose kochakre dwe mar 2020 dwe mar 5. Koro kana achako lose kanyo ema alose manyaka no achopo 2021 dwe mar 5 matiyo kelo. Kopogore gi tiji chweyo sanamu kata doli, Petro en jabiskope kanisa mar Lejo Maria kendo yango ng'wono ma Nyasaye ma osebedo kotiyone ema omiyo pok mare nyalo nenore. Obwongo na buro bedo mana ka Nyasaye oseyawo na nikech ng'ato ka ng'ato to ni kod gima Nyasaye omiye. Koro Nyasaye omiya aparo, lakini kasekwayo Nyasaye e kanisa mara nikech nyaka ti kaka dhano mondo mi ayud gima bende anyalo konyora kodo. Pok mar Peter ywayo wang' kowuok mabor kendo koro en gi geno ni obiro chako yudo yuto mare kokale doli mabeyo moloso.
Diana Ulunde, Ramogi TV. No sigana ma mita nyamuke county no Masiaya nyakora mage jwagi into inigi pok mane wageni pogore kaka Sharon kono waga to koro sani mane ma intiere go ma inyalo timo gimoro ma ihero ahinya mane sigana mowuok kanyo kendo koro warango gigo matimore e county mag Kisumu. Pinje mag Afrika koro idwaro ni mondo keto kenge malongo mar neno ni jodak e bombe madongo oyudo chiemo makare to ka giketo kenge mag dongruok e jiwo weche mag pur mano kod pith. E odiechieng' mar adek mar romo mar Afri Cities, achiel kuom twak moketi en kaka bombe mag pinje Afrika nyalo nywako lwedo mar neno ni giloso chiemo moromo. Jalieta miyowa mathoth. Medore e bombe e kaka chiemo medo dok piny. Thoth jomodak e bombe bende yuto gene piny. Gino mamono gi yudo chiemo makare magikone kelo tuoche mopogore. Puonjowa gi jo health. Wanwang'o ni odiochienge the first 1000 days ema miyo nyathi ngimane bedo maber kendo kanyo be mobuongo bende develop maber. Nok mar nafas moromo mar timo pith kod pur e bombe e achiel kuom weche miwacho ni mono ji yudo chiemo makare. Gino malony manyasani osewuok mar jiwo pur e bombe. E town kuonde ma wadakie gi onge puothe madongo. Koro wapuonjo gimoro miluongo ni corn garden kata puodho ma oluorre ma watiyo gi gimiluongo ni dam liner. Wapuonjo nyaka gimiluongo ni container gardens. Kata onyalo pidho gik moko kata kor ot kata onyalo pidho gimoro e gunia. Pur e bombe bende inyal timne chiemo mamoko ma ok alode kende. Puonjo nyaka jo ojande pidh mar obuolo ma ng'ato nyalo pidho kata eka matin kata tok ot kotweyo mana jwala. Bende inyalo bet gi maembe kata avocado kata rabolo moko e tie odi to kata mana nduma. Vincent Oduor en achiel kuom rowere e kar dak ma Nyalenda mosekwako wach pith e boma ma Kisumu. Kanyakla kod rowere mamoko e group mane giloso gipidho nyithi rech. Watiyo gi other small scale farmers ma timo fingerlings production. Kore mo aggregate kuom gi kanyo be watimo production mamagwa to wa sell to other fish farmers. Wapuonjo gi ni kagi ng'eny to ginyalo tuoyo gi to koro gi pack gi for export purposes. Wach pith ni osekonyo gi e keto chiemo e mesa kanyakla kod yuto mar gi odiechieng' kodiechieng'. Wate wan jomosomo modhi university manigi degrees ama diploma. To wach kaka mag manyo tich gi tek. Koro wan wabiro mana together to create tich ma wadwaro no within the line mar match gi skills gi knowledge ma wan godo. Sustainability marwa oksekonyowa. Jotend bombe ijiwo mondo oketo kenge mogur e chik mar neno ni loso chiemo obede okang' mamalo kokalo e tudruok kod jokanyo mopogore. Upscale yo mwatimo go pur mondo wa adopt modern technologies wapidh gik manyalo miyowa pesa. Wawinjuru puonj kamoro amora ma puonj nitie ma digital, nitie ma wabiro iri wapuonji, nitie migochonwa mondo wabed gi chiemo, wapure e yo mowinjore, wakeyo e yo mowinjore. Jiwo yore manyasani mag pur e achiel kuom okenge mijiwo godo bombe pinje Afrika otigodo mar neno ni giketo makare yore mag pur kachiel kod pith. Jalieta, Ramogi TV, Kisumu. Wawuok e kaunti ma Kisumu ero kama nenya Jalieta. Waduogo nyaka boma Nairobi e weche go madhi chwalo weche mag dongruok kod mago mag ohala. Wach mantiere sani en ni kambi mochung' ne wuodhe mag gach okolo Kenya Railways koro osetieko chenro mag kaka ibiro ger yore mag wuoth manyasani e chuny boma ma Nairobi ma biro kawo omenda maromo bilion 28. Kambi mar piny Ingeresa mane omiyo rak mar goro chenro no Atkins Global osechiwo goro mar chenro no magisetimo kuom thuolo mar higa achiel. Edwin Okoth miyo walere wi okang' mar jiwo dongruogno maong'ere kaka Nairobi Railway City. Chenro mar Nairobi Railway City geto gero ute manyasani, nderni kod reru mag gach okolo mabiro keto wuoth e boma ma Nairobi bet mayot. Chenro no mabiro kawo lo maromo eka 425 mantiere alwora mar chuny boma ne ochak kaka yore mag duoko dhungruok mag nyamburko ma thoro bet e boma no chien. Kambi mawuok e piny mar Ingresa Atkins Global koro osetieko rak mar goro kaka gedo no ibro tim. It's 425 acres right on the edge of the central business district. So some of the most prime underutilized land in the country.
It is currently a live railway site with over 56 lines servicing the Uganda railways, the meter gauge, and the centre for the commuter rail for Nairobi. So what we are looking at here is trying to revitalise the city and to create a new beating heart for Nairobi. Kane opuodho chenrono, jatatije mar Kenya Railways Philip Mainga ne owacho ni gedo mar Railway City kaber onego chakre kapok oromo dwe mar 9 higani. What we are looking at is a transit-oriented city, railway city, in Nairobi Central District. And we are looking forward, and what we are looking forward for is, and I would want to ask is, we have done most of the things now. What we require is implementation of the city. We just want to implement that city. I would request, because we are here just to review and see the progress that we are going to make, what I would request is, going forward, what are then the milestones that we need to make? What are the consultations that we need to make sure that by July or before August, we break ground? Tend boma ma Nairobi kata NMS bende ne osingo ni gibiro keto chenro motudore kod yore ma ichano gergo mondo oganda modak e boma no bed kod yot e yorgi mag wuoth. In readiness with the implementation of Phase 1, the county government has embarked and in some instances completed some of the major transport-oriented infrastructure projects, such as decongestion of the central business district. I think it had been mentioned earlier on here, we'll have different bus terminals that will remove all our PSV vehicles from the CBD, and they'll be located at their various bus terminals. Also enhancement of non-motorized transport, the NMT corridors. Alwara momaka Piny kaka Haile Selassie, Uhuru Highway, Landis Road, kod Bunyala Road, ibiro kaw kod chenro no, mabende wachore ni nyalo kaw omenda ma ok tin ne siling bilion 28. Kenya Railways ni kod lo maromo eka 292 e alwora no, kama bende moko kuom lopego ibiro yud kowuok kuom migepe moko mag piny owacho kod ji giwegi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Edwin Okoth, kendo wadarango wechego mag ohala mapod timore ka koro wachiko weche manyien. Sani wadarango kanyo ni kambi mar nyweyo kuong' mar East African Breweries kauru biro golo omenda maromo siling milion 100 mar reso liech mapacho ka. Achiel kuom nyasi mag yango higni 100 chakre kambino chako ohala e pacho kae. Jatatije mar EABL Jen Karuku ne owacho ni omenda makamano koro en ranyisi mar kaka kambino siro ratiro mag le e pacho ka. Nyasi mane otime kar rito le mag bunge ma Nairobi bende ne oyuor kod jotend migepe mamoko kaka mochung' ne weche mag limbe Najib Balala kod nyawadgi Betty Maina ma ochung' ne wechego mag ohala. Now, but the real breakthrough happened when they allowed, or there was a law in the country that allowed Africans to consume beer. And of course, it made a lot of sense even then. I suspect 95% of the consumers at the time were most probably going to be Africans. And then we've seen the consumers really being African or being everyone who's been an East African. And I think you see what a great company we have come to be 100 years later. This afternoon, I welcome the announcement of another landmark commitment by EABL. Ivan and Diego and EABL team, I want to most sincerely appreciate the 100 million Kenya shillings contribution that you announced today to fund interventions to protect and preserve our endangered elephant species. Thank you very much. To you, along with your board, Martin, the staff of EABL, may every single step that you take into the next 100 years be bold, progressive, and innovative.
Mana kamano ka owuok e wechego mago ala mogik ma wachoko kendo ma waiko ni okinyi ma kawuono gi mago bende manyien mano wakelo ni mane makelo e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono e chenro ni mar Piny ka wagoniro kamano kuom bedo kodwa e yorewa mag tudruok mag Facebook kaachiel kod mago mag ote machuok mano mar 2:600 ka sane wadagoniro kamano kuom bedo kae. Sam Jakom wacho ni story masiaya no ojiwa sana, akwayo ni mondo sirkal ojole. Wuod Jane Ochieng bende wacho na sedonje chenro kan nyakach. Jalang' Otieno oru nyaka nam. Wacho ni yes, Masai Jackson oneno wa kentiere Kayole. Donald Ochua wacho ni oyawre uru aneno ukantiere Naivasha. Wacho bane mos mar odhine Marera Kamagambo. Wacho ni ubedi kikuero kamana inya. Sedonje chenro kantiere Uganda. Kilifi an kodi mano Pola Audi. Erokamane Nyasam Jakom kaka pile usechopo kendo neno wakanyo ka entiere Kayole. Jo Nairobi wadhi adhiya urumo. So wacho ni okolo usechopo kanyo. Morris Abeti wacho ni jaluo moja mar mitumba achiel ka entiere Kangemi Oluoch. Erokamane nya Rolex Odiambo bende kantiere Mombasa. Erokamane nya unduto mukete Ramogi TV wagono erokamano bende kete mana kae mabiro e nonro mag gazet kod nyawadwa Joyce Oduor kaachiel kod Collins Okaka. Kikidi mabor nyinga Cleophas Oluoch med neno Ramogi TV. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza tim mari *860*418# pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo.